Ago erokamano ni Nyasaye kendi okinyi machielo mar Jumapili ma Nyasaye ochako timo mondo achaka yudre TV mar Lolwe ka tudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Erokamano ni Nyasaye moloso ne thuolo kendo mondo achak anwang' thuolo mar puonjo wach Nyasaye kendo mondo achak alamu kodi gokinyini kuom wach manade ma chunyi dwaro kuom Nyasaye mokete studio gokinyi masani. Nyasaye ma jang'wono osetimo maber momiyo thuolo ni kendo mane momiyo in janeno akwayo mondo ikaw thuolo mari in be mondo ibed ane piny e dier odi kanyo mondo mi chik iti ka iting'o mumbi be lweti nikech wadhi somo kodi kanyachiel. Bang'e walam kodi Nyasaye kuom wach manade minyalo chiwo chunyi e nyim Nyasaye mondo Nyasaye otimni. Mane momiyo kaw thuolo mari bed piny mos chik iti kuom wach madwa nasom kendo puonj gokinyi ma kawuono. Ang'eyo ni en okinyi mar Jumapili, seche moko in gi weche idwaro dhi e lemo kata in gi gik mitimo to thuolo ma Nyasaye oketago tin. Emomiyo bed piny wawuo kendo walam kodi Nyasaye katieko. Nyinga an Bishop William Abol, ajalego Murmalanga e piny Siaya County. Nyasaye omiyo thuolo ni gokinyi ni kendo adwaro mondo mi adonje ndiko mondo asom wach mondiki. Ka in gi mumbi e lweti adwa ni dhi muma mar Jo-Korintho mar 2 7 kwan matindo 10 kanye madwa ni mondo wasomie kodi. Bang'e ang'walam Nyasaye kuom wach manade madhi wuoye gokinyi ma kawuono. Jo-Korintho mar 2 7 matindo 10 wacho niya: ywak mobet kaka Nyasaye dwaro kelo loko chuny machopo e warruok maonge ywago ang'e, to ywak mar piny kelo tho. Mane wach masomo kinyi ma kawuono madwaro mondo mi awuoye tinende ni kendo adwa ni mondo ichik iti malong'o ni Nyasaye kuom wach madwa na puonj gokinyi ni kendo chunyi ma iye mondo bedie kod dwaro mar chope gima ber ma Nyasaye dhi timo e ngimani e sama wuoye kata ma puonjo wach Nyasaye ni. Wan e kinde ma weche ng'eny kendo jachieno apeny mondo tam dhano e ber kata ikwe kendo gokinyi mabet kani ang'en kata ibe kama ibetie kinena in gi weche moko mibe winjo ka sandi kata mok dhini maber madidwar mondo Nyasaye mokete studio kotimni ang'wono. Muma moro wache mar Zaburi mokasom wacho niya: mad joga winja gaye, mad Israel wuoth ga yorena, an Jehova dalo wasik gi piyo. To chieng' moro muma wacho ni jadolo miluongo ni Samuel nowuoyo kowacho ni tamruok winjo ipimo kod timo juok. Ka ng'ato nyalo chiko ite mondo winj wach Nyasaye to kata be nokale wach matek machal nade, wach Nyasaye en Nyasaye kendo wach Nyasaye ndiko wach no gima tek manyalo tame. Miyo chikie iti kibende in kod lit kudwaro kuom gimineno katimre ni ngimani. Asomo wach mawacho ni ywak mobet kaka Nyasaye dwaro chopo ng'ato loko chuny makelo warruok maonge ywago ang'e, to ywak mar piny kelo tho. Okinyi ma kawuono waler wach masomo mondo wawinjre kodi keche okinyi ni nitie joma ywak kendo man gi lit ahinya. Wan gi kata ng'ama dichuo kata bed ng'ama duong' ma hike ng'eny inya yudo koywak, pi wang'e chwer kata kobet piny kendo lit adier gima time. Kata mna dhako inya yudo dhako maduong' kata bed dayo maon dala ka nitie gima okete ywak kendo ywak adier ma kata kidonjo tiyudo ka dayo dhero, onge ngima maber, chunye ma iye ni kod kuyo mor onge kendo gima time miyo owuotho ka gima piny owilorene kata piny olokorene. Nitie ng'ama kawuotho to onjo ka en e piny moro, okunji ka en e piny ma ji odakie ni kuom gima timore ni ngimane. Kech gima time ogik kode ma seche moko neno thayo wang'e kendo kiwinjo ni ng'ato madho sum, ng'ato ok nyal madho sum nikech omor, to madho sum nikech gima hinyo chunye kata ma hinyo ngimane. Tie lit ma ng'ato nyalo bedogo mone tol mondo liere mondo tho kalure kod gima okale. To gokinyi ma kawuono adwa ni mondo apuonj ywak makare ma ng'ato nyalo chopogo e warruok ma Yesu nyalo gole gi gima time. Adier modong' duko kinyi sama yale ni mama kata kibet piny nena nitie wach mama ikwe
kendo adier gima timi seche moko kata ng'ami pim ni tami. Kech wan gima nya timre ne ng'ato ma ng'ama do pimne onge, odong' kende ka gino dhi kode. Kendo en wach machami makata kitedo chiemo ikete mesa to tami chiemo. Wan ng'ama kata kidonje ode tiyudo ka ode gimoro amora ma dhano dwaro piny ka nitie. Obed chiemo, difrizo opong' gi chiemo, obed gik mimadho, obed gima nade nitie. Lakini ei dagno emiyudo ka nyar ng'ato kata wuod ng'ato odak lit. Kendo onge kwe, onge mor, nitie gima mae kwe mamiyo ywak kata nyaka piny ru. Seche moko gima timo ng'atni en gima oyombo mwandu kata pesa ma en go. Osetemo gi riekone mar skul, gi tekone mar ujana kata mar mwandu ma en go otamore. Gino ochope no kuyo make, ochalo winyo ma koth ogoyo. Ma kata ko a oko kodonji ot, to winjo ka ok en kama onego bedie piny ochame. Muma wacho nitie wach manyalo chopo ng'ato e ywak. To wan gi ywak tiel ariyo, wan gi ywak mar piny miywago pile. Ka gik matimi otamo wang'i nikech inyalo yudo ka jachien mar rejection odonjo kuomi, bedo ng'at ma ji ok dwar. Kamoro amora midhiye iwinjo ka in ema ji otengi, kendo in ema ji neni ka ng'ama rach. Wach momiyo kata bed kama itiye ionge kwe gi jowadu nyaka colleagues ma gimitiyogo. Ng'ata ng'ato ok dwari, ma kata ng'ama pok ikoso ni kata pok itimo ni gima rach, en ka ok dwari. Adier modong' du kata bed mana dala mokendie, iyudo ki idonje dala ka ng'ato, nyar ng'ato ma jaber kata skul be in go, gik moko te in go kendo jaber ndi. To ji achien mar rejection spirit oketi ni kama idhi ok dwari. Ma kata dala no sani chalo ng'ama lombo dak. Nyaka jonyuol wuoyi, nyaka yuocheni, nyaka nyimege chuori, nyaka jogweng' mikia. Winjo ka ji te gang against in. Ma in iwuon iwinjo kidong' kendi, ng'ama bed jakori onge. Wachni okete ywak, mipenjo nang'o matima, ma an kata ng'ama rach, gima rach masetimo ne ng'ato onge, to ji ok dwara. Gima timi ni luongo rejection spirit mawuotho kodi. En onyalui ma kata idho ndege midhi Amerika, tiyudo kidonjo Amerika to jachien odonjo kodi. Kamoro amora miduong' ok yaureni. Kendo idak ma ionge mor e ngimani, kendo in e ng'at man kod kuyo. Kech onge gima rach ka ji odagi i. En gima nyalo hinyi nikech idong' kendi kendo idong' ng'at ma onge mor. To kinyi ma kawuono iseywak aming'a minwa, kendo gini osemiyo seche moko kata kidhi pien mondo nind gotieno to nindo ok teri. Wan gi jok ma gik matimre negi omiyo nindo mar otieno no nowerego. En go parruok madhi kode, machame, ma kata ji nindo ok tere. Kata obed dichuo, inyalo yudo ka nindo gi chiegi kitanda, lakini in nindo ok teri, chiegi to nindo kabisa. Kech gima timi in ema odong' kodi, gino miyi chuny lit. Miyo seche moko iwinjo ka wuod ng'ato bet e kom gotieno ka ji nindo, tiwinjo ka ywak e kom gi pi wang'e. Onge mor. Seche moko nyathi kich ma min gi gwon gi notho to we iti, jok mane owe lwetgi olokre kodi ok dwari. Itimo ni malit kati ng'ama duong' mosechopo e kinde misenyombo, to iwinjo kotengi nyaka dala no, ma nyaka chiegi bende wacho ni gik maricho, nyithindi gin jok ma ji ok dwar. Iponyo na donj kanye. Seche moko nyathi kemirwa, mama ni nobiro kodi anyuola no, to kata kamano no tho onge, to konyisi dala kama nonyuolie. Dala midong' nyini jogi te ok dwari, ibedo jasik ji te. Kendo ng'ato ka ng'ato dwaro kaka mana ngima de lal. Kendo mayo wach modong' kodi ma kata kiwuoyo tiwinjo ka ok inyal go mbaka kama ji nitie. Ng'in ti gima nya timi ma kata kama ji wuoyo no kinyal wuoyo. Kech gini odong' kodi. Muma wacho nitie ywak ma ng'ato nyalo ywak, ten ywak mar piny. Adieri sa ywak, ibende ng'e kiwango misa ywakie ka chandruok oromo chunyi. Kata bed tuo mochaki go nyingi kind jowadu. Ng'ini tie tuo manyalo timo ng'ato machake nying, kata en ndulume. Nyalo po ka nyiri wete dhi tero tinyi dong' kech ndulume go e piny. Iwacho ni nyar ng'ane ma jandulume no ok nyal kendi. Mano gima chami modong' kodi kati somo kati jalna machal nade. To kinyi wa yalo wach manyalo chope chunyi, mi ywak makare machope warruok. Tineni warruok en ng'ame ware jela, kama jotindo twe mo jochende sande. Yesu nyachulo ni nengo kawuono kod okinyi. Mama wacho ni ywak mobet kaka Nyasaye dwaro. Chopo ng'ate loko chuny makelo warruok ma onge ywaga ng'e. To ywak mar piny kelo tho. Ukinyi ma kawuono wawuok kodi, kata bed jasigu no, wakore ni mochami, otami e ber, otami kwe. Ogoyi malit kabisa, kendo miyo nyaka nyithindu monyuoli go loko ni paro. Wan gima nyalo timi ma nyaka minu monyuoli weyi. Kendo minu nyal kwanyi mowach ni ok achal na nyathina mana nyuolo.
Kech gima timi omiyo nyaka chuny janyuolo akuomi. Wan gima nya timo ng'ato kata beje chendo kong'o mar mer. Miyudo ka ji teneni ng'ato maonge paro, ma ji lokni pacho, ma ji kwedi e kind jowadu. Nikech seche moko kong'o ma idonje imadho adier to ken dwaro mari en gima ochunigo. Kech wan go kong'o mok en kong'o manomol. Kech inya yudo kolok ne ng'ato omer adier makata omer mokiare. Chunye ma iyo kodwaro mondo madh kong'o kata kamano nikech gicho chunego en gima olokne mawuotho kode. Osiko metho makata ok odwar. Gini nyalo mi ywak mipenjo nang'o mana atimo e piny ka mondo asandra kama. Seche moko osedhi kodi mumuko lakeni mo patu wang'i kata kiwuotho kama to lela wang'i chalo wang' jakuo manochwad gi chuma. Wengini ogware dendi orumo. Gino dhi kodi neno kochomo kodi kata mana tho. Tisedwaro kaka diwuok kanyo tami. En gima keti e ywak kata kibedo kendi. Kineno kata beso ni kaka ngima gi chal. Mingi ngima ni kaya chendo kong'o sandi. Ing'eni kong'o nyasando ng'ato makata area modakie ji tiyo chaye nyaka nyithindo. Mako aoko koduogo to nyithindo ema miel kode. Jachino duoke to levo mar nyithindo ma nyithindo ema tugo kode. Yudo ka moko bai kod kite, moko wito yugi kuomi, iwuotho kichal kendi. Jachino dhi kodi. Ng'ama neni paro ni timo dwachi. Kata kaman en gima ochuni. To ni gino samiyo wak kidongo kendi, mikineno ka kong'o timira ure kind ji. To kinyi ma kawuono nitie Yuak Ma Kare mabiro wuoyo go kinyi ni ma ng'ato nyalo ywak ne Nyasaye ka yo chendo dino ne ka piny tek kode. Jachendo nyalo dino ni makati wuod ng'ato matiyo tich maduong' mayudo msara man gi nyinge kendo pesa minongo liche lweti. Tiyudo ka gir matimi oloro ni in pesa ken wango to pesa kethore lweti magi mokonyi go onge. Wane gi joma yudo pesa madongo mago kete piny ngise pesa mano yudo. Ti wacho ni mae pesa mono mod ng'ani timo gi mineno. Kata kamano gima timi odagin pesa monongo to kokonye. Pesa lala keya kethora ketha. Omiyo jok mitiyogo kata miombe msara kidak idonjo kati ode kidhi lime tiyudo ka ngima modaki ok chal kod mari. Gik moloso oyombi maboti iloye msara. Kech nitie gima timi gino mi ywak ma pi wang'i chwer ka koro ni yudo kata $2,000,000 to $2,000,000 rumo ma gima otimo onge. Miwinji ka ji wacho ni wuod ng'ane nonwang'o pesa to pesa no kokonye. En gima andre ma ji teng'i. To kinyi ma kawuono nitie Yuak Ma Kare inyalo yie kuom Yesu wuod Nyasaye gi chunyi ma iye litno ne gichomgo Yesu ma ja-Nazareth. Wacho Ruoth oromo chunya. Kaka Batimeo katime piny Jeriko ne chuny muofu oromo kodak Jeriko to kwecho. Ubeti bath barabara chieng' chame koth goye koyo chame kanyo. Uting'o mkebe lwete kowacho saidia. Chieng' manowinjo ni Yesu nyalo golo ng'ate muofu. Kaka una wuoyo ni Yesu nyalo goli gima timi. Gino nodonjo ni Batimeo mochopo e chunye ma iye. Omiyo no ywak machopo ng'ate warruok ma onge ywaga ng'e. Noluongo Yesu matek. Wacho ni wuod Nyaudi kawuono kecha. Yesu nyakwa Daudi kawuono kecha nikech noneno ko ng'at moro monego kech. Ukinyi ni donga dayudie dhako moro monego Nyasaye kech gokinyi sani. Dhako mlichina donje ode modo mako choro rwaki chudi di chode moko badhe. Kendo gigi moluoro kata wacho ni kendo kata sim mar chode nego mako kiwinjo kendo wuoyo kode kiwinjo. Kech en gima koro dhi asika mochomo muko odi. Wach mi chunyi paro derruok, chunyi paro mon negi nyithindo kata negi dichuo. Kech kama gino gikie kodi omai kwe. Nyino wan gi nyar ng'ato manokende ka dende ber koro nangoro modende. Kendo no nyako monyanore maler. De chindi chandruok mar ot mokende ochamo dende matinde kota kowuotho tiwe king koloko ng'etiwe ni ekobiro. De chino dhi kode. Ngimane rach kech gima time. To Nyasaye ma jaduok geno. Nyasaye ma jaduok geno ema wuoyo kuome sani. Inya ywak ni Nyasach Israel. Mwacho ni ywak mobet kaka Nyasaye dwaro. Chopo ng'ate loko chuny makelo warruok ma onge ywaga ng'e. To ywak mar piny kelo tho. Iseywaga ywak mar piny ga kinda. Osedoko ni malit kuom gik mikale. Piny osenyeri mosechayi. Kata ka in dhako manokende dala motini chino ane piny kinyuolo nyathi to nego kata kimako chogolo. En gima osedhi kodi miluongi jakisoni gweche madongo dogi wache toki. Gima miyo seche moko adieri kata kibet piny tiwinjo ka koyo chani kata chieng' rieny. Yonge moro ma mon weteni go e dala kendo in ema nyeke nyogang app ni in gibet piny kod nyingi. En gima seche moko miwuoyo kendi ka ng'ama janeko nikech gima timi oromo chunyi. Kawuono wuoyo kuom teko. Man kuom rembi Yesu manochwere Kalvari.
teko mani chunye lete mar ywak ni Yesu kawacho teko de ng'ato. Batime no ywak no goyamo. Nyasachwa no winje. Magi mano koso ma pesa ok nyal kelo Yesu no miye. Gima no koso ma juoke mag piny ok nyal timo Yesu no timo ne. No onge wang'e ne en muofu to onge daktari manyalo yawo wang' muofu manen kata ng'ama somo magi kanye. To Yesu Kristo mod Nyasaye ema no chopo Batime hono mar neno. Kata gima timi osekalo rieko daktari. Obedo tuo mosesomo wachni ma to onge yadhe ni dak kode en yetho madhi negi. Winjo ka chunyi oseluor ma dak e piny ose ai chunyi. Neno ka gima chomo liel. Wachno mipango magi mane pangi odi kete dala ni sani chunyi ae. Gik mane loso ma de kony nyithindi kata de kony nyithindi weyo. Kech gima timi ng'eno chomo kode liel. Nitie ywak ma ng'ato nyalo ywak ni Nyasaye kuom gima timore ne. Machope loko chunyi makelo warruok ma onge yoga ng'i. Awacho ni warruok ma wuoye en golo ng'ate jela kama Satan sande. Kama jachinu kete gi chandruok ma onge kod mor. Kanye ma ywari kawuono kigolie. Kata bed ni chuo jachinu sandi. Magik ma ipango ni timo ok timre te ki plan wach moro to kethore gi mi patere lwete okuogni. Wan ng'ato ma gimoro amora motelo lwete no timo ok timre. Kendo gik moko pango ema timore ne. To kawuono yalo wach manyalo chope chunyi mimu yaw chunyi mondo iluong Yesu. Okinyi ma kawuono winjo maler kata ibedo jaduong' ma jachien sando dalane ni apiny gi nyithindo kichandruok kipuonjo nikech kiny gikonyi. Maseche moko ipuonjo nyithindo gi chandruok ka gima ber ma in gi lweti onge. Tiyo tije moko mocha mondo nyithindi osom. Sama koro nyipuonjo gi kama koro ni gikonyi ka jachien donjo kuom nyithindo onge miyudo kwe kuome kata achiel. Nyithindo okethre kuomi te. Gibedo manyiri gin mabayo nyong ma piny obarogo. Mamoko donje chode, moko donje kethruok, moko jokongo. Yudo ka gini mer kuomi. Ma king'iyo gik matime dani to ma iku adier. Kata ka gini yawuoyi to gini yawuoyi mo chalo nyalo nyuolo. Jok mosomo ok chal jomo dhi skul. Wan gi ng'ama kata kedonje ti kong'isi ni mai na puonjo ma notimo puonj ma kia daktari ma kia ngoto gi chal. De chino mako gi muketo gi uniform achiel. Gi ywago yak achiel kamar punda. Ukinyi ma kawuono yalo Yesu ja Nazareth. Jalo ma jalo ngima dhano kiye ichunyi ma tibro ywak ne sani luongo Yesu ya teko ngimani kata bed chuny mo ane piny momiyo iwinjo wan gi jomoko mano chako dage chuo ka gichandore kabisa kata ka en dhako ne gichako ka ginindo mni katon ka gima ber ma gin galwet gi ongi dichuo en seche moko mama inyi mani tiyo tije moko matindo tindo yake pidho go dichuo ni ku chako dak. To sama Nyasaye ogwedho odi ma kod dichuo nwang'o tich to kundo kweri no kodwari kendo ng'ise no kin klase utimo tima chaya kiparo kami ae kode litini chunyi weneno dichuo nitije chien modonjo ka mondo keth dakni enye mosema kod dichuoni mowilo pache momiyo tindo koni nikachigi kendo kato kinyi samel seche maka wuyo dichuo tibendi bete komi winja tadier gimitimo nyar ng'ani tibendi ng'ena lita dier to kiparie kama ne ae kode gimatimi oken in ti chunje moko mag mudho majerondo paro mag ji mosemako pachi moserondo pachi momiyo timo gik moko negitim unegi winjo wach mayalo mibengi kori minita dira timang'o mundi yie kuom Yesu ja Nazareth gokinyi makawuono jateko nitie kendo en ka obiro timo ni maber istudi kama betie ka itv kaminena ka nitie teko mar Yesu ja Nazareth mabiro gore kuom wach miwinjo chunye lete biro limi matina dira sai wakndi asai wakma wuoyo kenda asai wakma chunyo paro munda lutrai nam asai wakma paro chungi barabara gari ogwea asai wakma seche moko paro monda lala di kama ji ok nena gima timo oseromo chunya to kawuono winjo nitie wakma ywak ngo Yesu wod Nyasaye kuom gima kale gima sanda Yesu winjo ni nyalo gola kawuono yudiye ketabro lemo kodi kata jochedo dagi kata ne uriembi e gunda manuke onyuolie ma seche moko wonu notho tanyula no kaulo mowe unyithikie maka modonje onge kendo unu wasigu mimanyo makochope gweng do chal jokuoge midwaro neg omilal oko madalo kinyal dok yonge kar donjo wan gi ji adier makowok Nairobi kata wok Mombasa kata wok manana Kuru kata Kisumu to kodok to pango te center magwengi onge kar donjo yechini nyalo sandi wan gi jomko chido riembe mir kama no nyuolgi yudo ka udi ng'ato pange gwengi
e santa moro matini tok dalau e kami pange dalau to nitie lakini yonge kar donjo kanyo yuchido dino ni kanyalo jateko Nyasach Israel ruto maja kilgeno maja maklot jomocha Nyasaye maja tim ngwono ni joko madware ukinyisa ni nyalo ywakne awuyu kum ywak mangato nyalo ywak machope teko Nyasaye awacho ni batime ono ywak kamufuoro mi ka kwechorome dhako katondiki mede otmoro moko ne gidagie ilungi anti otmoko dwatini en otmoro ma nyithindo matindo imundiki kanyo kendo giyanyi irogo ni kanyisa ndiki nyisi weche maricho nikech jachino bagi odini jachino riembi machuri no weyi tidonge manyo kaka de pidh nyithindo mowon gi be pod ngima wegi nyithindo keny ni mipidho ri choto chamora kadhi inya winjo wach mayalo ni sani gokinyi inya dok e chunyi mondo ywak ni Nyasaye ywak manyalo chopia teko Yesu ja Nazareth nitigi manyalo chung kod ngato chungo adi kata gokinyi sama ya ndungi ni go certificate isomo kendo school ma ingo en school malicha henya muni gedag maisha mangiso ni this school to je chino dino ni ma intijo tami omi tiu tich mok chal kod sombi inya yudi kede tich moko boko winjre tem kata in the university ni graduate ing'eyo gima in lakini ne gima jachen timoni en gima otami matindi dong kiwuotho ko kichal ngamo dhi school kata kichopo kama jomo somo ntie titimri ng'ate moko dhi school nikech ok ichal gi ngamo somo kanyo seketie ywak mipini nane mana tima ngai piny ka joma ne wan gi school tinde tiyo saidi mabor moko iromo okare mboga che matende gi dongo ito kata ndiga ichido dagi no kinyal chope en gima maki motami adir gino litni iwinjo ni tie ywak minya ywak no Yesu kawuono kata bed ketho mano timore mono twei kata bed ng'ato mano iri ko twei ko to ni piny ajuoke mane ketho hapi mo ketho dongo ni tie Nyasaye manyalo tie kolojo go kinyi sama yaleni kata no wuoth bani wach kata no lokni wuoth e kor piny ini wuotha makamin choiwi onge wan gumon mikendo higa ka higa to ya chin go le dakne iro ko nyai gini prario kata gario kiseto no kata chuang wen to nge modak kodi ki tedo matin je chino keto dakni to won go moko je chino kini mondo chopi keny eno yudo de chuo magi plan kaka gidwa dak magi chak loso weche mag dak mutero nyaka report no family mare mungis gini jo wada wang ta yudo de chuo makenda to sama kuru weche dia wange mokuru ne guchope gi ko mar mipango to satan keto wachni kinde gidi chuo no muweru ka guo kod paka wachum ni intindi nyoto kichisete moto kuogni nitie ywak minya ywak no go Nyasaye e masira mudungu kodino mumi utindi kide kamo tipo nyina dembu ni tede karango iwinjo ka iniengero majigoyo kati dimu ni family meeting iwinjo kipenji nyaka nyithindo maitoki kindi wuoyo kiwinjo nikech ntegi manyalo timo ng'ato makoro ji okuodhi ji wacho kiwinjo kech yung'e ni gima de timie onge ta kawuono wuoyo kum Yesu ja Nazareth jal ma ng'ato nyalo ywakne ka weche tek Mariam no ywak koro geno lal dalagi ka Lazaro mowadgi achiel mane gigeno kuome osetho to Yesu biro ka kawuono Yesu biro kokalo kuom wach ma TV ka to Mariam oneno ka Yesu betara kach to dalagi kuyo duong'ie nyiero bende nitie anyuolo chokre dalagi wacho ni Lazaro manyo en woisiro to koro no seiko onge dalo dong'nwa wagogni to gin pimo pong gin to onge kodgi goach tani Yesu biro to Mariam oneno geno madalagi kochopo to wacho niya ka Yesu adiro biro to kawuono ang' na full ne mag chunya ano wuok owe jok mobet ot gung'wech kochomo kama Yesu ntie ing'eni nyalo kalo jomubet ge ot kanyo sani kendo nyalo kalo gi temiwe gi kando nikech gima timi in ema timi gima kodo wi in ema kodo wi kata ka koro wuoyo sando chwori ok winjo wach mayalo ne mama iting'e gima timre odi kanyo nyalo mi kal chwori midong kende mot na dir wach ma jati Nyasaye wuoyo kinye to nega dongo kendo ni chwo nitie gima nyalo mi weche gi kando nikech seche moko kone gima timi seche moko gima timre kanyo poko nene wang'e Mariam no neno ka Lazaro tho ogegene dala gi nyiro duong to winjo ni Yesu biro mwacho no wuok mowe jogi e ot ma jogi oparo no wuok odhi ywak e liel wen koro dhi paro chandruoge karo Yesu biro no ringo modhogo chonge piny nyim Yesu mung'iso japuonj Yesu ni japuonj ni bed dala wako wadwa dako tho Pichugoni da kwaro mo goda kaneno masira makora neno ni Yesu ni bichon da kayuak kaka kora yuakni to ngiso Yesu ni kechkuri biro ang'eno gime wacho Nyasaye bro temo chieng'no Mariam yuak gi piwange nyimi Yesu wachimu mulu Yesu ne piwang Yesu chwer kono ka Mariam yuak Maritha bende yuak dalo dong nono tamo ma wacho ni an Yesu chung kama betie
to penjo to ike kanye. O Yesu koro manyo chandruok momayo Mariam kwe, momayo dala kwe. Upenjo to ike kanye. Kata ukinyi makawuono mama kia uchunyi ni Yesu biro penjo kama chandruok no ntie. To wanyisi ni Yesu kobiro to chandruok orumo. Tano ng'isa japuonjo sanit kata kipenjo kamo ike to koro top ng'we en gima ok nyalo chope. To Yesu wacho no motop no ema dwaro makoro pinyo si wene mamanyo mama kati yanyi ni iyo top Yesu manyo imo top rosani kata nyi wuyo kumi usepana ni ura na ema Yesu manyo kata nyi wuyo kumi ni jadire maburu kwecho nyaka to dir no ema Yesu manyo sani. Upenjo Mariam no ike kanye kawuno siem chandugi kama nitie bukenye sani kata kene lam yemi ko yimanyo TikTok nyanongo kawuno siem ne samadwa lamo kodi Nyasaye ni mak gima timi kawuono mondo dege chongi ubedo gima jiuse we ubedo gima osema iku ubedo gima ngisi ni mondi deri ubedo gima ngisi ni mondi tho nitie teko mane nyingi Yesu Kristo mayalo sani. Tano Mariam semo ne liel kama ikie Lazaro wadgi to kuchopo kanyo ungiso jogo ngelu kidugo loko an bangisi ni gol wich coat oko mtame die choge piwangi monde ywago ni Nyasaye go kenye sani golu chunyu duong golu chunya ngama somo golu chunya ngama nade golu chunyu dinwa anaja din makama golo oko Yesu dwa timo hono sani. Tano jogo ngelo kijito Yesu lungo Lazaro chere lel kani golu gikmatami gadi chongi monde lemugo kawuono geno duogo Nyaso di timo ni maber da teko di changi osana di timo ni ngono kato bidi gimoloro rema tek mi sete motok nyalre yudi yie sani gulu gimi paroga ni ino ket kado adwa lamo kodi Nyasaye kamina nago kinyini kata ka ini odikanyo yuda ne yie chunyi ma iye gi chunyi let mar ywak ni Nyasaye mayalo ang'eyo teko man kuom nyingi Yesu Nazareth kata ka ntiche mi manyo yudi yie kata ka odi mi chene kata yudi yie kata dala ni mo katore nyithindo ketore komi yudi yie adwa lamo kod janeno moro ka moro Nyasaye sani kama initie yudi thuolo kama digo ichonge piny yudi chunyu madi lam go Nyasaye ke ywakne mondo walama ne kod Nyasaye go kinyi makawuono walamo kod Nyasaye Guru maler nyingi Yesu Kristo ma Nazareth ineno janeno mara mogo chonge piny go chunye lit ka koro ywak kaju chindu dino ne kendo pinyo bage Nyasaye ne dhako machunye gombo chamo sum kata der ketol ne di chuma pinyo bago mawuoyo kende ka wuotho kata en police machunye leto donjo ne mawuotho ka wacho no bro neko Nyasaye maduong kato bede ng'ato ma chino se bago gik motimo kuogni jatuo moni nda hospital makoro ywak sani kade dalet ka chunye rame ruta oro teko mar chango locho mar ngima janeno moro ka moro dhako ma ywak no ode nikija chien ketho di chunye chino tami dako do mon weyo pileni jalo mama no TikTok nyalo nwanga kete lweti timnegi Nyasaye ng'ato kod ng'ato kaka chunye to selime asigwedhogi asechiwogi lweti ero kamano Nazareth kom timo hono duong kod pag locho dogni manyaka chieng nyingi Yesu Kristo Ruoth amen. Ago ni Yesu wodi Nyasaye ro kamano moselamo adoni bede ga ne kod yie chunye ma iye kom Nyasaye moselamo no se timo kendo ibede janeno nikech kochakore sani yie yan gino osea kendo gimane timi Yesu oseloyo ni to gimi tim ne kawatwa mar dwaro kanisa kamiya le injili mar warruok mondo donj kanyo ilam Nyasaye mondo puonji wach manyalo miyomb gik matimi mondo igatwa ibed janeno kich kata an makora yalo sani okwach Nyasaye no yuda kan ngama chal kama to puonj kod lamo gwach Nyasaye mono puonja omiyo sani be anyalo puonjo ngama chielo gi manyalo konye in be kawatwa donje warruok dwar kanisa miya le injili weri kod weche mag jadin makama din ok bi konyi din bende in ga tie pile to komono gik matimi gitimre ni mone mo miya wacho dwar kanisa miya le warruok mondi donjie mondi winj wach Nyasaye atieko ka fulo nyinga an Bishop William Abol an jalego moro malange piny Siaya County dala wan matera school kanyo sani adake piny Nairobi kadake piny Olympic Kibera kende piny Kibera kama ne kanisa kama tich Nyasaye kadi dwar biro mondo warom kodi e kanisa man tiere piny Kibera Olympic
idh gari ka in town dhi railways kata Kencom ibo yudo bus mar KBS number 32. Idh gari mora madhi Kibera Loyal Olympic stage. Kiselo Olympic stage gona sim e namba mar ringe screen kagi munda direct ka gichope kanisa kamantie. E pinda dora kanyo wane kanisa kata Kayole be wan kanisa kigo sim abo direct ka kichope kanisa mawa. Kaini piny se wan kanisa piny Ugenya Sega, wan kanisa piny Imbo Usenge, wan kanisa kono pogro piny Ng'ia, piny Asembo Yude, wan kanisa kono kata piny Kabondo, wan kanisa Kabondo kanyo. Kigo sim abo direct ka kichope kanisa mawa. Inya yudo puonj maga YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol. Nying matiyo YouTube en Bishop William Abol. Ibo yudo puonj mag wach Nyasaye. Nyasaye mundo gwedhu nyaka Jumapili manyien. Namba na mar sim ringe screen kanyo Safaricom 0721 280025, Airtel number 0782 495 083. Nyasaye mundo gwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.